IBC nochiwo. Mokwongo aoro mos ne nyikwara mogi ajwang' no yawre uru. Timeline ma IBC nochiwo gin timeline maber. To neno bedo gazetted koro miyo gi legal effect. Matiene kasani IBC osaset boundaries kaka gi engage gi stakeholders magin political parties, wan gi aspirants, including joma nie public office monego bene nigi dogindong ne kombe mag yiero. Koro timelines gi gibeyo to onego bene gibedo implemented. Nikech having good timelines without implementation obiro beda beda gima ber e book but ok obedo supported kod team. Election dhi tim tarik 10 dwe mar aboro. Mano en mana chieng' ma ji goyo ombulu. Election ochakore kane IBC ogolo this road map. Matiene election marwa osechakore sani. To constitution anticipate election ma is free, verifiable and transparent. Matiene sani kachakore gi procurement. Kaka this election materials dhi bedo procured. Wadwa ni mondo migini obed above board. Obed process ma transparent ma can be audited gi other independent actors. Kiko bed opaque process ma ne IBC kende monopolize gini without engaging other stakeholders. Mano koro ima biro kelo ne ka election osatimore to ji bedo kod koko. Onego bene jo piny bedo kod faith e institution marwa mar IBC ni. To mondo mi faith ni otimre ok en gima otimre atima from the blues. Otimore kod tim luore kaka IBC wadwa neno kaka ne gisegolo this calendar. Wadwaro strict implementation of the calendar. Wadwaro strict implementation of the constitution. Wadwaro election ma is transparent ma ng'ata nyaka dawa manie village kucho can verify ni election inotimore makare. Mar mondo mi oganda obed kod chir